background mane wach mantiere kata en paro mopogore opogore jok ma seyo chenro makamano jok ma siro gi jogo ma bende wacho ne ka gidhi to gidhi oko gite kata ero kotamgi kik komno dok central to manye kuonde mamoko manyalo tere mano kimedo gi wach marimo gik sani dakika osekalo 52 to dong mana matin tieko chenro. Ing'en mane manyisi ni jo senet nigi tich matek kendo gitem yalo burani yo makare kaka nyicha gitimo mar gavana Makerecho. Makamane nitie era to nene omiyo gavana cho survive. Omiyo mani bende ka jood bura kotero kes motegno nyimgi kata gi substantiate gigo magikele nyim senet no Rigathi Gachagua koso nikech ing'en he who alleges must prove. Ok en tij Gachagua prove, Gachagua nyana chiwo defense, but joma nyaka make sure ni case gi ochopo to the threshold gi en osiep na Mutuse ni ing'en an mana recruit ka university diere mageuzi to en koro mane tich ma en go. He has to fight mondo chiw evidence ma proper. Ineno ka jopiny gi owang', especially jo Nyeri, kendo winjo ka giwacho ni koro gino gol kikel kata i Mount Kenya ka. Geche ne gima gino nyiso ga ni jo kando so decide. An mane mo winjo ka wacho ni Gachagua kata ko survive kawuono option ma en ga to resign. Kecho konya tiyo kendo ni mon ke jogi matiyo jomoriembe gi mudwa tiyo. President nyalo here, president nyabedo kod respect. To jomwa riembe gi mudwa tiyo go. To jogi moso dage, koro we will just have to take a bold stand on the wogi. Ko survive Nyasaye ong'eyo. But ng'ama thuon be machomre gik belago. Ing'ena an bende ywak mang'eny gi bende onge tiende. Ajawacho ng'e gimoro ne nitie jalweny moro mane ne jakom Raila Amolo Odinga jela niluongo no Kumoteo. Ne lemo ga kabisa gotieno ka gin gorengo gini. To nowacho ni ga orengo gini ni kik ubed joma buo kendo urfulore jela ka. Ke gini ne wayud bed wachamo. Since nukoro kwa yode wa urfulore. Wan watho thowa. Jomodong bro dong. Ne ko negi giduto. To negi ni jela giduto they were facing death sentence. Jomoko ndiye manokwo. Jakom gire nok orengo gi nok. So mago gik matimore in life. En bende Nyasaye no chano ni nene mobro miyo Kenya bro dhi nyime in building jurisprudence. So this is an era for him to learn and for joma biro nyime mabro neno ka Kenya dongo. Gima ananyalo kwaye ni kik obed ng'ama iye wang' ma gik matimore e ngima dhano. Kik obed ng'ama iye wang'. Sani tang'eno bro bedo gi depression depending on the result. Ka result ok maber obro bedo ng'ama mor. Kendo bro wuoyo saidi. Ka result bende ok marach bende bro wuoyo saidi. Mago to wa expect uru. En mana ni gima kwaye no president gi jakom Raila Amolo Odinga ema giket chunygi motegno. To mana kaka kwayo kaka ng'eyo ineno ka joka wuoyo ka igi owang' mangeche ni